Maneno ngudi Simy Kenya, the king of talk show. SK. Omari Nash. Aneno Alusi Tibim beduoko kacha cha Simy Kenya nini nimepokea. Okay. Simy Kenya, SK, woi malera dua, woi matamu jininda. Keno uoke nambadi. Chumbi nyiri. Aneno oture jawa ya mose men kamera kuri mondi imo Simy Kenya chuth. Okadwa ni ati no kwa wacho. Kasto Simy Kenya wacho ni ya. Simy Kenya bochako ndeka kizungu turi. Akere yawa. In fact, ebudho gimikai mamara. In fact, adonjo ebudho gimikai mamara Sabina kod matin Lavender Nyar Jera. Wanero Koro ji Sabina ni adodong mikai. Koro gimitim Simy Kenya. Ka in gimikai ni wa Sabina. Kon Sabina kikne maraj. In Lavender Nyar Jera to kore meda beda Koro nyisa Sabina niya. Kati medo Lavender Nyar Jera tene modong mikai maudi. Mana paro ni wach modonjo kabisa MC Omari. Lakini anto anaga apology. Ane mana dwani Simy owena Lavender. Kech gini gise ngao. Koro an emana dwani Simy owena Lavender. Koro Simy indonga donga Sabina. To ane wena Lavender. Kech ane wapoka tengo. Ane wapoka tengo. Ane wapoka kwa ya sepeka. Koro anto do wena gong. Ando duway na gong Okao na wang ni kumbiro to Okao na koti machalo ma Simy. Habarua ke koti jacket roma. Military opaki kacha chaendo, opaki kacha Simy Kenya upaki ni uture, you are talented and you go far. In fact, Omari, ionge passport uegombo Lavender. Simy Kenya kuna ni Omari, por ionge passport uegombo Lavender. Adam Lavender jato kisero to biro, enonga ber, ungenda lo nyamna ubiro kao to do. Ubiro kao to thing. Mana Alusi Tibim, King Mother. De kachacha YouTube te subscribe ne King Mother. No se gole kachacha Sukari News. Ene chuo makoro tamo jinenda. Ene chuo matamo jinendo namba uchiel. Alusi ni number 6. Alusi ni Sukari News. Are ngupangala sususu. Swaga! Hey, DJ shikilia. But shikilia. Ne, iko ni maber kaecha ni Alusi no se wuok Sukari News. Namba uchiel jok tengo jamna. Tengo jamna. Nyanza mzima. Iluo Nyanza mzima. Alusi makoro tengo jamna namba uchiel. De kachacha YouTube ne subscribe ne wa support ruwo ine osewuok ni di koro tengo koro waluonga kamano to joma chuo tanguro nikech koro abiro marach disconnect abiro marach koro tanguro nikech koro disconnect akwo mach to kaluor ma wacho sani kwa mach jomoso yuki bro wacho no gibro the live awijo ni gipango bina live joma sa yuko te ginyiri 24 Alusi se yuka nyiri 24 mo pakini yuko. Hey! Jo Sukari kare nena dieri karo namba uchiel adier. Ero jo mose yuki pango ne the live. Ya biro bet mamit na manade no. Simy keke wisma. Simy ni ngomanyi Alusi. Simy Kenya ima wala Lavender Nyar Jera but hakuna. Ingeni kata gavana wacho naga wakawa dhiseme kwa chacha. Nyongo wacho kana hakuna dawa moja ambaye hakuna miti moja ambaye inaweza ponya magonjwa yote. Hakuna. Hata wewe Simy Kenya. Hakuna. Nikoni Simy Kenya mawanyar Jera to sawa tu. Ni sawa. Lakini nyathicha botingo makata kokao. Poa support. Nado bedo tolo mochiwo namba Samiero gochna dadi.
Introducing the very beautiful lady in the house. One of a kind. Are we on? One of a kind. One of a kind. Yes. Hailing from Kisumu County. The Kisumu County, a county of professionals, from Professor mwenyewe Peter Nyang'nyong'o, Deputy Wakili, Senator Tom Ochenda. Yes, Daktari mwenyewe. Yeah, that's where our lovely, beautiful artist is hailing from. Yeah. So in the house, are we live? Yeah, are we live? Yeah, we are live. Are we live? Yeah. We are live. Omari, are we live? We are live. Are we dead? Hey. Are we dead? We are live. We are live. We are live. Everybody's live. Yeah. No one is dead. I don't. No one is dead. No one is dead. So we are live. We are very live. We are kicking. Yes. Okay. Here we go. So handing over to the most able MC of the house. Mwenyewe. Nash mwenyewe. MC. Anyway, tunangoja mkuje online. We want to see viewers. Kujeni. Ingieni ndio tuwalete burudani kamili, the new hit in the house. Fanbase Liquor Center, where we produce everything. Here we manufacture everything from hope to happiness. Whether that happiness you want to get it from the liquor or from the liquor or kuanikwo ama kuguzu ama kuhandu, hiyo yote bado unapata tu hapa. Younger in the house, wulika ponda mara ponda mwenyewe. Usiepja matongo inarobika. Usiepja makoma nagiwa kinde. Usiese, usiende, joimande. Joimando? Joimende gine mulmako gusiepja. Wachmalicha eja. So, over to you, the able MC of the house, MC Omari Nash. Bas mana kaka winjo no endo an kisungu natin mokalo. And in fact kisungu na manyalo wacho en in fact no. Koro ndani ya nyumba amedo paro nini kaindi wan kage dhiang radida. The only dhiang mawanogo. Kasto kawuono king'iyo batha kanyo no endo inyalo neno jaber no. Nyathi ma jaber, nyathi ma ndesore mayom, nyathi ma leny, nyathi ma ne mit bretari mano jangolo mapacho ka endi okadwa wacho mang'eny adwa na kuonga luong dhiang okuongo mosji achiel ariyo adek orwak welo omoso matin kaso chaka wadwa wa introduce aberi nyanya kacha ogolo gimoro mamit kacha kapok ing'eni ogolo ang'o dhie YouTube mare subscribe iwinjo subscribe mako keto gino kodhi oketa ni pap tiudo dhiang radida tabeli dhiang radida biabi mos jogi ma ing'eni ne impromptu nok walando ne jogi ni wabiro but koro nikech osetimore koro bere ka mana kamano nyikwara mogaji wanga gie kinde ni wan kod welo kae miwuora nono wan kae kod owadwa Alusi Tibim wuod Kisumo wan kod ajuba kwang'e bathe koni wan kod wuora baba kete suchi maber wet ng'ato nyalo neno kwaduogi bathe koni wan wayo wacho bang'e un customers methuru timu gima nokelu kwang'e bathe koni wan chi kod thum marahuma en ok luonge ni upcoming artist en nyathi monyuolo ka wuotho iseneno upcoming artist ma ok thagre en ochaka thum to en gi gari to en gi biashara to en gi mon mabeyo winjo to en gi sponsors
mano upcoming artist. Ochako thum ka en gi sponsors chup. Okay, wami rwak makende jathum maratipo kabisa kendo mongirore weche mag gwelo puch owadwa Paul Makodera. Kod wuoch bathe kae wantiere kod nyadendi mabende king'iyo suche beri mokalo mabende abe kan bathe koni tana mani suche ber mar suche dwa loko rach mar sucha omiyo wan ka kod aberi nyanya kach gi kideni kaponi wan kae dhia mapiyo YouTube tim gimiluongo ni subscribe YouTube channel mar Aberi Nyanya Kach kasto dhi iyud channel mar Paul Makodera bende subscribe. Samoro ji penjore ni Paul Makodera ni en jathum kochakore karang'o. Ji mang'eny luongo Paul Makodera kaka fan. Wada thum moneno ni ng'ato ka ng'ato nigi talent. En mani talent, ifwenyo talent ni late. Ifwenyo talent mari late. Thum bende onge wuon go. Kata inda gini go e ka. Kata ema gini be rodhe ka. Kata thumbe gani tiere ma fresh ma poka golo. Kata Omari Nash bende go e ka. Kwaro bathe koni wantie kod producer margi mabende ogirore mokalo e weche mag duso wende chiel koni gi koni iluongo ni ong'ere gi nying mar Othure Jawaya to wapango loko ne nying mondo bed Othure Engineer Jawaya. Kata kamano wan kode odiochieng' ma kawuono wamor mar bedo kodu e chenro mar iluongo ni ng'e jathumbi koso il chenro ma gi dholuo iluongo ni ng'e jathumbi. Ka jathum wan godo kawuono wan gi jothumbe mongirore ariyo. Wan gi jothumbe mang'eny miwuoro lakini gie sani to mabende koro wamenyonu pat wigi e wang' jowi gi otieno ma kawuono wan gi jathum iluongo ni Paul Makodera kasto wan kod Aberi Nyanya Kach. Machiegni uru nyakalondo mar MC Omari Nash mabende itayo kod MC Omari Nash mwenyewe. An mawuoyo kodu ka iluongo ne dhiang' dadida dhiang' paka makwar dhiang' ang'ong'a dhiang' min kangela wuodo dhi duogo nyathi okodhe minego min gi leny wuoyi masuche rach to bende ok rama mana kamano koko mano erokamano ne Omari Nash. Mane iluongo ni dhiang' radida mwenyewe iwinjo kaka owacho no endo gima be oketho ing'eni dhiang' radida ong'ega kisungu mang'eny owacho ni ma nyakalondo an aparo ni en kuma ok nene ng'ato but mato koro uneno winjo ma nyalo chalo wang' jowi doge ma wang' jowi koro ma wang' jowi give winjo ke ng'eya bas adwa no ukwongo uwanjno matin kapok Aberi wuoyo ing'eni Aberi koro wan e upcoming koro wan wuoyo kasto en koro en ang'o tieka koro en obere kanyo neno mana kaka watimo sode momadho onjna uru Aberi matin kapok owuoyo mana matin kasto wuoyo echani wacho ni wan go wadwa Alusi Tibim wuod Kisumo sawa
penji dangu kete tisto chako matek kamano moku kono joge ne title ilungo nango mokongo kabisa adwani aberi okongo moswa nitie jok moko mangeni maybe it's their first time to see Aberi Nyanyakach. Aberi is now here. I said the other time that we've started promoting our artists and we should be promoting ourselves. Okwadwa ni wachokore a Facebook live kanga toto. Kurekani Omari, you are so talented. Omari, you are so kianango. Ya waberi ni weru maber. Da kuchok ni Aberi be live sama koro dwagolo to manyen kama indi. Aberi ogolo to mkachicha manyen mamit mokal sani purwa onja. Adwani ukongo mozo matin ni to Jera Jokanyanam. Ingamo said on Jokanyano and know what you can do for us. Share this live, tag your friend, tag that person that you know that knows you that know. And then Honorable Felix Okinyi Ndedra said on Jokacha Machilungo ne Honorable Felix Okinyi Ndedra MCA West Kologi Kanyamwa Omera Jokanyamwa Akunini. The room is well represented by the Honorable Koro Mokwongo Aberi Kongi Mos Jopin kongi nyingi kongi project mitimo no ni mondo koro kionjonwa to ging'eyo gimetimo maber. Mor sana Omari agoero kamano mokwonga moso godhiambo fans maga jopiny duto tema nena amoso unorio nade an nying milonga go Aberi Nyanyakach kako Omari osewacheno lakini nche dweche moko kae aselal matini chatuo lakini sana duogo full mana kaka nena no e kaka chake te kaka dipo donge dok chien agoero kamano an gi Paul Makodera Alusi Tibim mowad wabe wan goka Alusi mowadwa okay yero bate koro pomo mwari liska woni longo ni kionge okay and love song apana en pomba goro ne dana okay dana nchonindo kora goro ne to mos yeah mos bas mana kaka winjono endo iwacho ni kionge ni ngeni ntinga to nyalo ngado kodi step moro makori kon nyasachiel kionge kionge bas mano kore thumma idwa ket kachacha isekete koso kore kepango kete koko lodo bire YouTube sani donjo bas mineno no wan waonja mano thum makati dhi mana kanyo kinya yudo akoni ni we are live from Fanbase Lika. Fanbase Lika is situated at where CEO we are situated at directly opposite Rupis petrol station in Njiru town. Njiru town is along Kangundo road. Okay. Yes. Kare peso le monga maber na pani peso le mito kisungu onge ayudo kichwade manoma ne adwani mia comments mose donjo kanyo no endo mondo wasam pio mondo ngia neni to enango angeni sound engineer imbe en sawa sound engineer is sound okay yeah sound is very okay yani no ka comments donjo kacha mangeny kabisa to kadwani atigi kuongi gine dichel angoma timore kopo ni ngato nigi Facebook live maybe kono wanyalo somo gi kono Facebook live ebu acha tuangalie tuone wale ambao washaandika. Acha tujaribu kuload na hapa Omari Amosi mani lungo ni Nyero sate wacho kaecha ni Omari Amosi Ken Kubura wacho ni MC Omari Kaumos Kasto David wacho kachicha ni David wacho kachicha David wa Somari David wacho kachicha ni Kaumos amba kao jigo wow ako ni ringa YouTube kachicha endo mar Aberi Nyanyakach Kasto is subscribe YouTube
YouTube. And kawan kachicha 14 people. 14 people. What you can do, continue, share this live and give us your comment there so that we can read them as they come. Ndani ya nyumba wako nini wankaga aberi nyanya kach ogolo to manyin kachicha. Mine no donjo no endo manilungo ni Alusi Tibim en jangolo manoma sana, jangolo marauma, jangolo mosegolo gik mang'eny kabisa. To embe no konwa ni en gimpango maber kodwa, odwa no timnwa gimoro kachicha endo. Embe de meyo moso matin kasi kere beri nyanya kach nikech kawuono ne wan kae majorly for aberi nyanya kach. And any other person is outside there, I want you to copy these people like aberi nyanya kach, Alusi Tibim, Paul Makodera. These people have been working together, and that's what we should emulate. Oningo beni wa support re late na sana kaneno ka ng'ati golo ne 20,000 kosetho na 200,000 sorry kosetho eka jibiro wachokre uru sama pod wangima mwadwaro support ni. Alusi has been giving people support odi live magji oti machila ready kata manyoche wa launch ne Paul Makodera thum manyien mogolo sani mokete YouTube. Paul Makodera ne wangi Aluso koro Aluso moswa neno ka wan ka chagiji paga uchel comment beronyo kacho wacho ni mosnaga Okao mano we owigo. Okay. Kakung'eyo pile mae Alusi Tibim King Mother mwenyewe. Yes. Nejo mong'eya amor sana gi kinda momiya kata support momiya. Momiya amedo bedo gi kinda mang'eny sana. Ang'eyo ni chieng' moro achiel Nyasaye bro yawo yo tabro bedo malo kabisa. An gi yie mang'eny. Yes. Last time nyocha support Paul. Kawuono a support a sister from another mother. Men abere nyanya kach. Exactly. Gima timo ni en ni adwa ni nyiri mago tem te wabeduru one thing. Nyiego manono go diowe. Awacho ayueyo. Nyiego manono uwe kabisa. Weuru. Mane momiyo ichayo ji. Manyiri mawer. Ya. Angeni jomoko wuoyo kanyo nikech usaneno Sukari News 2 days ago. Nikech wacho ni King Mother and Baba Maya. Mano sawa. Lakini the gender mawergo I'm among the female Wangla female artist. Yes. Yeah. But genital status mara mano to kik badh ng'ato. Mano to ngimana. Yeah. But nyiri mawer ang'ise ukenda ang'ise uwe wang' muika. Weuru bedo gi nyiego, bedu gi moro achiel. Aparo ni gima timo mabiro ir Beryl ne nitie nyako ma samoro ok de biro. Kecho feel nyiego. Dong mana dier? Kabisa. Yeah, koro wabedo gi moro achiel. Mane gima nyalo wacho. Correct. Mari. Bas DJ sasa choka kitu. Yoka muziki. Yoka muziki. Twende kazi. Abe twende kazi. Twende kazi. Aberi nyanya kach unaenda pale YouTube. Aberi nyanya kach naona pale kuna ma comments shikilia tusome. Naona Deno Jaugenya anasema pale very nice, niko ndani kabisa mosna nyanya kach gilueti amose Deno Okao aya kasta neno kachecha eno ka Sheila wacho kachani ka umose mcomarinash from Doris County nimechukua ni kuodu barolengo wacho ni absolutely amazing. Umeraginitia ungao ya Wangla ungawe kisungu manilugo ni kuodu barolengo. Kasto Milton Odoyo wacho ni so wonderful. Kasto Nyero Sate wacho ni pole sana jaber kumtuo. Okay, Okao kacha utuwe jawaya wacho kacha ni yo. Kasto Nyero Sate wacho ni uwariyo maber. Manangeni samini golo mos chaindo. So wonderful Manu Steve
the yugis akoni ni samene no wasomo comments ni endo iringo kachacha endo YouTube maraberi i subscribe nikech odwa keto gimoro kachacha manyien miluongo ento manyien mogwok maler mamit kabisa wangla manoma miluongo ni dinionge aneno ka indika Nyero sate por wacho ni sauti iko mwa. Hey, so wonderful. Ani no maber an manarongai mano William Ogola bitbore tari mana kaki winjo no endo gimitimo kanyo no endo i share anyango jeni wacho ni Omari saseni tuko sawa MC Voke wacho ni niko ndani ba hag Nyar nyakache bilna kungior bi ai ano kadwa hag ngato gowi tibadi ora chuth ka en gimioro DJ twende kazi. Aluso utanisaidia labda kama kuna ingine hapo ambayo sijaisoma unaweza nikumbusha tu alafu nisome kwa haraka sana kwa sababu unajua si poa labda mwingine akichukua muda wake andike alafu tukose kufanya nini alafu tukose kusoma. Twende kazi DJ. Pole sana. Share the live. Share the live. Sani kori yonge dana chomokanye. Nyawanya Kisumu mama chomokanye. Nyawanya royombe mama chomokanye. Sani kori yonge muguru kiyonge. Pili du muguru kiyonge.
Maana kaka winjo no eno kwanza kabisa wago pole kabisa ne wangi itilafu kidogo kwa mitambo, lakini sane aneno ka jo engineers magwa temo losa chilaria de kamero paro ne maendi luongo ne Aberi Nyanyakach ko giminyalo timo ne so far is to go there on YouTube, subscribe, tinga mani live ka endi nyalo share because jino wuok kae samane wangi itilafu matin mtandao. Kore inyalo share negi mondo gingene waseduogo. Tafadhali share ba mondo gingene jogi waseduogo bwana. Samaro gikia aneno ka jioni ko kacha endo ni so wonderful. So wonderful Omari mani luongo ne Morin Akinyi wacho kacha ne so wonderful. Aberi adoni kon jogi mondo dhi subscribe kongi dhogi ka mic. Subscribe. Kwa fans maga dia YouTube channel mara subscribe. Idonje YouTube mara search Aberi Nyanyakach. Idido thumbega. Kidonjo kanyo YouTube idido thumbega te. Aparo ni kata thumne chigni donje dhi yudo. Idido kionge temsea. Kamano. Bas ma ilungo na Aberi marwa Aberi jaber maodwa iwinjo ko wacho ka che endo owero dagi dauni emini da godo ene mini da kode mo opiri Aberi ken ngama wuo mangenyo wuo siwinyo man DJ tende kazi mano kore ethong wagine tikono wakanyo ne Morina Kinyi wacho ni ana setimo kamano. Let me read some comments modonjo kasani endi voke wacho ni kondani ba mano na sesomo we refresh mondo asom manyien mowuok manyien. Tende kazi DJ tende kazi aneno ka jiduogo kacha. Aberi marwa Aberi Aberi marwa Aberi Aberi Jano de gavana shikilia DJ shikilia Jano de gavana adoni bikon joge ni tomlo chalonare mato ma serious to mado China lorge kocha to mado China dendo ni chund chal tol yani mi paratari mano do China chund chal tol yani mano to ma edi kaje cha edi timanyo Aberi Nyanyakach. Aberi spelling mara Aberi en n gi double r ko sen single r Aberi n gi double r kore dia kache cha endo timanyo Aberi double r Nyanyakach. Carol wacho kacha ni asedonjo jaber so wonderful. Jinika maratari jinika ma serious jinika manoma vikachacha endo imany Aberi Nyanyakach subscribe one ka indigi Jano de gavana Jano ibe kon giane. Yes mana kaka so no ilonga ni Jano the governor Jano mame umeru makana pera be maramnade okay gambi mara mondo babaru akone ka uno lit baratari bodo tiwa Aberi Nyanyakach okelo netom kata makata kuma bedeja na dwana nendi to nindo lala kode dona na Aberi giwanga kumina na nikoka ya Kongo pokalandi alora sania kone wawa bia na Aberi giwanga ma
to mapinye duto go ikogi ko velo mide gino kore ka uno Omari Nash de live ye chopi mode present on kaka jokongu wataka uogi na wadwa maya Tanzania Diamond okoni abiri ne kategolo to mara oma gimate meni achop ka chapim na giga to mno chalo karasani ya gipenja ne inade kendo gine no live kada chande and mani Kiswahili ukiwinjo se comment kaenda podo Kiswahili mokiwinjo Moture jawaya wacho ga chani mos na uru jano the governor kawuono en sound engineer Yomadua akode kawuono podo ko ni kwara buga jwang kumora wala maintie kada chande aberi nyanya kat kwayo support mari nikech en sai kore mar mori mar ngene tumdag mor koro mora maintiere simply go to her YouTube channel and subscribe subscribe to get notified when she releases something hot something new something fresh and mawoni poda paruni lungani chano the governor chano mame meru makata pere be mramnade okigombi mono mondo babau jano dako teng tengo kumotenge yes wang nakao churini adwok ne nyawado Omari Nash mondo meta chenro ni ngado wacho kane Nyero sate wacho ga chane beril nyanyakach sauti ni mitna gonena zante kaso karola ching wacho ni asedonjo jaber othure jawa kacha na sesomo mare gima dona med kwai kabisa ni koponi neno kwa kelo ngato kaendi mondo mibedo wakabed gimwalunga ni constructive mondo mibed imprint you go there you subscribe you share you like you comment and mago kode ni lunga ni mcomarinash da kongode ni gichake koreto porichwa ko sitirungi Omari chieno je mbele wan chiene mwaneno to mbele mwayoko aneno ko omondi makagoe watu kwa chani greetings wakao lakini kawuono diang roket gini adeno ka diang roket gukman wacho ka chani yomness lelo wan wayom wana mane mumi wadet Nairobi nikech wan wayom iwacho ni yomness lelo twende kazi DJ bataka endi jangolo man shikilia Yangombio samadu wuyo gi CEO to kore kike tongoma samadu wuyo gi CEO kore kike tongoma CEO kawoni ngene pokeshare no live angotimi poko neno ka you are not a share body con gene bwana one kari kechika kari ine mirwako wakoro tingi moro pende kazi DJ wasoe Alusi Tibim Aluso Ananyakisumo kawani chimukanye Nimone chomo chiro to ini nileliare mcomarinash KE Nimone biga kwa to ini nileliare Aberi nyanya kach twende kazi Nimone kelo chiemo to ini yonge nango ngoma taratibu ni paratari Nimone biga nam to ini yonge nango Yang radida kondani ya nyo Ni mama kwa koyo ini nileliare ndani ya nyumba yang radida Wakodera Paul Wolisene Okoni yo Paul be share Mama pinyin wak mami nindo kanye Mama mina doyo sanini Lemona Ay mala iwaka dengo sani yonga nango
awachone sana korionge. Alright. Idwa nena gimaluso mielo koguro. Share the live. Aneno ka comments donjo kacha kaka gidonjo ne kako ginene. Aneno ka Jera sate wacho ni en sawa koro mai. Kimia paro mama nyaka bondo ya ndoya. Kimia paro mama nyaginera ya ndogena. Masinyaro ya mama na. Bwana be sede kaje che subscribe re beri jaje kaj bwana. Hey, ni mimi korionge mama. Aluso kapo kwa miel kwa ngisa una comments makanyo kone kaka gelwano no. Yine maluro duondi ilugo ni aluso wuod Kisumu. Aluso bro. Aluri kike gwara. So mna comment pepe uno korwa miel. Itiyo gema. Ture jawaya wachoni mosna urujano the governor. Kawuono ene sound engineer yo madua. Wan ka ginya komilo Carola Chieng. Asebiro jaber ya. Haya Nyero sate wachoni beri nyanyaka sauti ni meet na. Modi Makangoyo wachoni greetings. Gukman wachoni yomnes lilo. Paul Makodera Manu County wachoni yom. Modi Makangoyo wachona ngo. Next Manyanoago Obi Barumba Okelno live kanyo. Berumba live. Berumba. Hapo sawa. Ayo chako wachoni awinjo chair lady. Modi Makangoyo wachoni. Ayo ture yoni mami korionge. Tumno parona mabor sana. Ntu markuyo. Ya Beryl Moskode kwa mwito dani wan pamoja. Nyero sate wachoni en sawa koro Omari. Mano no comment about sauti. Sauti sawa itilafu ne ntiroge. Yeah, itilafu yini kwa. MC Jafombo wachoni budho mit maratari. Body tekmel. Jala mawodin dewa nabii. Wachoni Omari yo abiro. Abiro ya ye reti jala moret chap MC Jafombo wachoni aberi dengo malich salimia Alusi Tibim tummetnde Jafombo Okao mos baba Okao mos kabisa. Haya jala wachoni Omari ya udot Omari seya udondi Nyero sate wachoni janeko Very good wa. Ngato se comment ni adwa miel. So comment bogi monokoro miel. Aya dan yan dan kan Kenya wachoni manuwer mane dua kona go. Manuwer mane. Manuwer mane dua kona go. Sawa. Jana wachoni adwa miel. Tumeko beki ko chandre kabisa kimotim. Yes. Ogeli to subscribe ni aberi makaberi nyuamene. Nyuma tumno ne. Toyude DJ kuruketi. Yes. Tumno dwa kete YouTube mit maratari. DJ kuruketi. Yes. You are watching. Ento mkulu lakini liet kabisa. Shikilia, don't lose it to worry. Shikilia,
shikilia adwena chwa lusu chungo ndeng. Adwena lusu chungo ginene. Dunga kuni ni etimit bretera adwena lusu chungo onde gimoro. Alusu chungi ndek no yawa. Pinyi dunga buruki onge mama. Omari yo. Mokwongo gimomiyo kanyal chunga miel thum no. En thum mar emotional. Ingeni en thum mar late. Thum mar yuak mar yuak mano thum mar tho. Mo yuago go dan gi thum mar emotional mano kinya mielo. Mano thum me mielo. En thum miwinje kaka iwinje no. But en thum makelo lit do chuny lakini koro nikech koro en thum mogo gi beats mamit. Katolit lakini wanyalo mielo mana matin mar ni beat wamielo beat lakini ok no wamielo thum thum malit. Adwana kon joge nitie jok makore kodonje budho ka edi amedo paro ni kawuono wan gi aberi nyanya kach na jok mosebedo ka winja aberi nyanya kach to samoro kiae wakelo ni go live ka edi kendo gimidhi timone idhi kachacha e YouTube mare. Aneno ka ngato ndiko acha ni thum kuyo lakini liet kapas akeni ngaonde ke kanya neno mana comment koro adwana some kone ng'ene ngamonde ko kacha ni thum kuyo lakini liet kapas ring kachacha ring nyero sate ring kachacha e YouTube mara beri nyanya kach subscribe kasto koketa gera thum no ne angeni kiny no kete kiny koso ni kete kawuono odhi kete kiny koso kawuono koso chunyo tieno donge odhi kete kiny olwar kanyo sama chon to Paul Makodera be ne batha ka okone ni Omari tan mara cha dakipare yawa Paul Makodera be nogolo thum manyien kabisa be pod ne account ne ringi te igine denge Paul Makodera tema thumeno mitang'o lidhi ni kapok watieko nikech kawuono to ne wan ka endi. Aneno ka ng'ato ndiko kacha ni welo chalo soil mani luongo ne Rufinus Owino Meja ema wacho kacha ni welo chalo soil Omari. Twende kazi lungo ni msumari nazi dako mbodo ni gichake kore kumniaria do poru ngani Omari dako yemeo chore egima mit Omari dako yemeo chore alot to bedo egima mit. Twende kazi DJ twende hey opakuru ruoth Okao DJ machulo renango DJ chuli nade DJ mia madam madiere no atem go shikilia ere kaka artist maro inyalo kwayo mae miluongo ni aberi nyanya kachi tidwaro madam aberi ni lito yuago dagi ito kore kiwache ni atimia madam madiere no amjafanya poa. Twende kazi DJ twende iluongo ni msumari nazi aberi nyanya kachi
Mano thum ma chieng' moro kata kikete ot ing'ama yandhiwa iyudo mana ka jajuok oduongo ni dhot iketo gotieno jajuok duongo ni oduongo dhot ni ang'o mitimo no marach kama ming'eni iketo volume ni mondo kik igo koko ang'o mitimo no marach kama wanoko ka kore ka volume iketo matin ang'o ni medo volume jajuok odonjo ni ot duk ni med volume thum mit ne oko en owe ido koro miel mano thumba beri nyanya kach ikete kacha kiny aneno ka ji wacho gacha ni bulo ingo tigo e oko abiri nyanya kach koro konya miele ot wan koro degi no seingo to gole oko to mineno ne donge ineno ka wan ka gi Alusi Tibim wan ka gaberi nyanya kach to bataka endi be wan gi Othure Jawaya ma koro ng'ama engineer en kata kodhir dhako to loso rude en kata kopone to dhi e thum oloso mamit iluongo no Othure Jawaya en masani ni Omari kar ndiwa kanyo to ae ng'ato wacho ni Omari kar ndiwa kanyo to ae okadwa na agine mang'eny okadwa na wuoye mang'eny ndiwa okadwa na wuoye mang'eny nikech ang'eyo kuma Jackson go yae gima ng'e gi jodhiwa ni they are talented to gidwa ni gi show off gidwa ni gi show off nitie jok moko mohero tang'o talanta gi but jodhiwa gin jok mong'e ng'wech molo Kipchoge to koro gidwa ni giringo otieno sama ji ok nen gi nikech gihero sunga ok gidwa nyisore koro ng'ato wacho ni jodhiwa ido Akwino Chogo ndani ya nyumba Akwino Chogo karibu sana mano nyathi mano toto si toto ni tortoise nyathi nyabondo nyathi omi sura omi chien omi kore kasto omi duol mamit mano iluongo ni Akwino Chogo karibu sana ndani ya nyumba tumbe nebe mit maratari kawuono we are endorsing Beryl Nyanyakach Aberi Nyanyakach idhi kachacha YouTube mare subscribe wan kaka joluo wuok ni ati koro wadwa support re ing'ama noko kanyo mohero upcoming artist koro wuogi ok wadwa down going artist ing'ama ok support wa in down going in idhi dala on to wabiro twariambe liendi to wadong wabiro twariambe liendi ng'ane noherowa kata nokierowa kata niloro YouTube mag ji to wabiro wariambo ng'ane noherowa ng'ane ne ber ng'ane ne to wadhi en mani hata ng'ama rach an kabiro liendi ka niloro YouTube awacho koro mano rachna mit maratari wan ka ende gi ng'amo host wa iluongo ni Paul Makodera be Paul Makodera wuod Seme embe koro ang' naonjro matin kasto Alusi ang' naonjro matin kasto be ang' wacho ni awa wasego ende koso nang'o katamba giwele ne wabiro lal kodi kachepo kati adugu shikilia okonyaga thumno ka wuon gionge mano dhi bedo gi moluongo ni piracy kasto DJ next time bibere gi thumba luso kasto next time bibere gi thumba Omari koro kwachako to aonjo to kata thumbi jano mowero go mon gi kong'o be ket ne kanyo Aberi nyanya kacha dwa ni ko sama Paul Makodera biro wachne joge achiel moro at least ging'eni imbi wuoyo ke ginene ni wuoyo on your behalf Omari erokamano ambe weche na tin iwinjo kilonga gani the silent girl weche na ok ng'eny ahinya weche na tin mana kamano lakini kodok korka to utago e koko kodok korka baka ta onge wach koro fans magan gima medo koyo med support aparo ni agiso ni chatuo asebedo piny lakini kata kuneno neno ka dino bok matin lakini aduge paf ka kunena ne kaka duogo mana kaka chunena berede icha kaka dhi ng'wech maonge dok chien agoyo erokamano ne fans tema wabudhogo Omari Othure Jawaya Othure ng'isi ni med timo kinda neno kidhi maber Othure tim kinda meda timo kinda mbele ber idhi puodho ma keyo maber uneno n'Othure mano Othure Jawaya man batha ka en luongo ni engineer Paul Makodera aparo naseng'iso Paul waseloso bana kaka ineno wa gi Paul ni waseloso bana maduong'
Un gi Paul. Wasaloso bwana gi Paul. Tong' na ywak. Apani wik manyien ida neno mana ka Paul koro opak magari to thum kotieko to. Show mokwongo wadhi timo Kasarani. Mupongo pak marach. Sio michezo ya mitoto. Bas, adwa ne Paul be nigi wer mamit kabisa mana kaka iwinjo no iluongo ni Paul Makodera. Wan joluo, we are so talented, wan gi gik mang'eny. En mani koro gima bagowa en ni at a given point shikilia DJ. Ichuli nare ngokirokni kama. Koro ne wakoni ni ati dhi kachacha endo jothumbe wage. Kise support Aberi Nyanya Kach, idhi kachacha i support Paul Makodera, idhi kachacha i support Othure Jawaya, idhi kachacha i support Alusi Tibim. To kata na wuoyo kodu ni poka meke tante makora dware an ok ni no ruchi wacha ni ema no dhego koro wadwa ni koro wakel Paul Makodera be ni gigo meja twende kazi DJ ngoja aha awacho ni ya kata guoko sin tanyisi lera idong mikai maoda kata chieng' opodho tanyisi lera idong mikai maoda ni mama wewe ari papa sha kata oro pong' nyathi jomoko idong mikai maoda. Paul miwasi bicha wasomo comment moko ka odonjo kapo Nikata guoko sin nyathi jomoko tidong makai maoda. Mani wera gi kisungu koso dholuo. Kora muonyo. Nikata guoko to. Iberu mikai maoda. Akone. Iberu mikai maoda. Jalune wacho ni ande. Mikai okloki. To koro ka dayo. Ka dayo. Iwacho ni kata yudo dayo. Nyathi jomoko iberu mikai maoda. Asta duoga nyisi ni hera mara dieri mama, hera mara dieri toto, hera mara dieri tonga chai bingeo, hera mara dieri tonga sigu nyathina, hera mara dieri mapando richo nyathina, hera mara dirito timo kinda seche duto. Hera mara dirito timo ngono. Hey. 1 Corinthians chapter 13 verse 3 to 11. Mane kumatom no wuok. Tumo wuok ajawa tumo dhia muma. Tum koro wuok. Iwinja. Apenji jano. Ka Paulo koro wacho ne oganda mar jo-Korintho, owacho maler ni nang'o? An kaka Paulo anyalo bet gi gimoro amora e pinyni. To ka onge gi hera to magi magi chal mana nono. To kara hera en ang'o? Hera mar adieri kara chalo nade? Hera mar adieri en hera mok kan gik maricho. Makata guoko tho. Makata guoko owang'. Makata yudo dayo. Hera mar adieri en hera mok kuono piyo. Hera ma chiwo ng'uono sa te. Awuoro kuma sani koro wan tinde wagole muma direct. Iwinja ng'ani jakora ni ande in pastor koso japiny takodia ka sani jothume makoro sani wero wete muma koro nyiso ni wan jopiny waduto te kare. Because I don't know some comments makagi very fast. Some comments makagi very fast. Anyalo somo no. Bas anenoka ini bas anenoka fundi wa mitambo. Thank you so much. Nyero sate wacho ni daki wach kanyo kijingo Omari kare iluor ano kaluor kendo kidwa ng'amok luor to an but we soka yani soko pierda win kaso neno ka Cynthia wacho kacha ni DJ ukasore manari DJ next time if you cast return you will see fire aneno ka Prince Kajen wacho kacha ni great ba mit baratari Omari igona mari mar duok na sipika
Ajawa meeting gik matindo donge makete. Ajawa tumwane. Ajawa tumwane. Ang na onji dugo matin kasto kone well done mami manoja la muwondewa nabi opaki ka echane ne well done manyiso ne itimo gima ber kabisa. Adwani koro akel jangoma iluongo ne Paul Makodera. An ngama dwana onji ne ngoma hivi YouTube kache chaenda. Asante sana na neno kusekete 14k mano ber baratari 14k within 7 days. Big up manu promo manu nyiso ni umia motisha mondo next time wachako team gimoro ma great iwinjo ana wuoyo magejo thum ni kawuono wuoyo gi jongoma wuoyo gi johangla choma bitia ajawa bika jaongengo bika jawer bika manager ni kune bika aya promoter bonsa bika bika MC Tikolo de Gine ukete Gine ukete Adugudu Gine uye Adugudu Gine Omara Tine twende kazi yeka Paul Makodera Yes Paulo Ili Chagino geti ende pe umane meyudo Paul Makodera Se me cora tugo juka Yadundo ya ema woje se me cora tugo juka kama Nito modo ko kitami na yunisa makete pacha Iwere nito kitami na jerika winyo yongna kama Aleno se choroma woje se me kora were mbasna Odunge se choroma woje se me kora sunge mbasna Akisusu Akini shandekinas Wasnasa zako poli ura lego Nyani muinja sungo miluro yura ni tombasna Nyadundolera makora sungo yura ni tombasna winjie Nyabero rito daka lale boma yura ni tombasna Nyadundorito daka lale boma yura ni tombasna Kapode para chini kaso mukuma kaso mututu mcomarinash Ana para chini karo mukuma kaso mututu Narabi kanyoni samo kwanta samo wandisi Narabi kanyoni samo kwanta samo wandisi Oyudo chiemo moro na yudo ledi katimo masomo Taiba ol kanyoni bete moskotimo masomo Jabero nego le peko nyono mbele yuara no nyonga Jabero nego le peko nyono mbele yuara no nyonga Nena choko chiri malongo le disheme jipine Nena choko chere maluongo lady ni
Eti dhiang' radida ne utero kure. Are papa sha. Hey, watu wa TikTok apenyi ni climax ikoni ande otimo wandisi iri timo wandisi to timango osomo kwan accounting. Hey, skoro adwana some comments man kagi endi adwana some comments man ka aneno ka Simy Kenya wacho ka chani salimia Alusi Tibim King Mother gi superstar makodera apenyi sende mai superstar iseno ni super yawa Prince Kajeni wacho ka chani mosna uguru seme kaso Simy Kenya wacho ni mosna superstar makodera gi jiduto. Mani lungu ni Simy Kenya, the king of talk show. SK. Na Omari Nash. Omari angi penyo moro ne muhandisi. Alipo ne muhandisi. Kasarani kajacha wange ni Raila makodinga. SLM maduong makoluongo budho to nyalo ponge. Kata Raila is one of the superstars. Yes. So makodinga is only mabere ni. Embe ene superstar. Go another table launching mara kuja chande. What the pace? You just watch the pace. Watch the pace. You want to trust the process. Trust the process. But aneno kaindi ka josende ko on the comments maratari mamit mokalo. Nyero sate wacho kachachani ni message awa seriously. Emomi wakelo ni goka. So never miss it again. We have it here. So you should never message our if we are still living. Lilian aoko wacho kachachani mitadua kasto ango mitangonwa mano nyero sate aneno ka Alusi Tibim duoko kachacha Simy Kenya nini imepokea. Okay, Simy Kenya SK woi malera dua woi matamo jininda keno woke nambadi chumbi nyiri aneno oture jawa ya mose men kamera kuri mondi imo Simy Kenya chuth okadwa ni atino kwa wacho bas kaki winjo no endo dia kachacha timeline YouTube mar makodera mondo subscribe winj thom adwani aluso bi moso matin nikech aneno ka wadwano otik live wadwano end live ni endi no chake chon taneno ka koro osedonjo saa 4 yawa some comment now some comment. Alusi Tibim wacho ni aberi nyanya catch. You are so talented my fellow comrade, just work hard and you'll achieve your goals. Remember to be self-disciplined. Ajawani tio ngawe yawa ajawatio ngao nyaka beri nyanya kachimi obana advice gi kizungu ni ati you custom Simy Kenya wacho ni Simy Kenya bochako ndeka kizungu turi akere yawa in fact ebudho gimikai mamara in fact adonjo ebudho gimikai mamara Sabina kod matin Lavender Nyar waneno koro ji Sabina ni adodong mikai koro gimitim Simy Kenya ka in gimikai ni Sabina kon Sabina kikne marach in Lavender Nyar to kore meda beda to koro nyisa Sabina niya kati medo Lavender Nyar Jera tene modong mikai maudi mana paro ni wach modonjo kabisa MC Omari lakini anto anaga apology ane mana dwani Simy owena Lavender kech gini gisengao koro an emana dwaro ni Simy owena Lavender koro Simy indonga gi Sabina to ane wena Lavender kech ane wapoka tengo ane wapoka tengo ane wapoko kwaya sepeka koro anto do wena gong ando do wena gong ke Okao na me wang ni kombiro to Okao na koti machalo mar Simy amarwa ke koti jacket roma
Mitbaratari opaki kacha chaendo, opaki kacha Simy Kenya upaki ni uture, you are talented and you go far. In fact, Omari, yonge passport uegombo Lavender. Simy Kenya kuna ni Omari, por yonge passport uegombo Lavender. Adam Lavender jato kisero to biro, enonga ber, kungenda lo nyamna ubiro count odo. Ubiro count odin. Because tuone kazi wodo Alusi Tibim agono gimalich. Alusi Tibim makuru adwano musa. Oti ko live ya wagini ngoru page. Alusi Mana Alusi Tibim. Hey YouTube kacha endo subscribe. Sami subscribe ne nyanya kai. Simy Kenya Nyero, Simy Kenya. Bado siapa manoma. Honorable Tom Dalo. Alusi Tibim kona. Okao yo pila viramos. Ya pigi Simy viramos. Ya pigi Jera churgi ben. Ya pigi Tony churgi ben. Alumu wakili Tom Dalo. Alumu wakili Tom Dalo. Alumu wakili Tom Dalo. Alumu wakili Tom Dalo. Aweri nade baba wakili yo wakora. Gama bermukalo. Wono ya wanikndalo. Wono dikndalo. Aluso. Malonya kwarsigo. Yepelani atungebo. Sofia musa chueno manya ye minwakili. Yalo ya wanyaradera. Mano ya wanyaradera. Mami ya wenyo no wei wakili ya wanga mosomo. MC no Nash, Musa estapando dadongo. Inyo no wei malongonde. Yes, subscribe. Onyera kisumu ya ye. Wakili ya wani tumo wero. Wakili ya wani tumo wero. Jodi ya wani kili. Hey. Ninya joge mu mariti yawa. Biwi ndo wachino. Orito wakili ndisore. Orito wakili ponka mwok. Subscribe Alusi Tibim YouTube channel. Niko palo tumulendo. Wonu wenu andunge banjo. Ni wonu wenu andunge banjo. Wona mani katumulugo. Ni wonu rude andunge ngolo. Wonu rude andunge ngolo. Okure. Wakili ya elina. Wakili ya elina. Wakilinga mabengo mukalo. Wakilinga mabengo mukalo. Wakilinga mabera duwa. Aluso kimada. Wakilinga manoma duwa. Aluso kimada. Chula imosina oguyo bambe. Oguyo kwema. Oguyo. Baba birinade wakilinga. Hey. Areng pangla su. Ah.
Man Alusi Tibim, King Mother. The kachacha YouTube to subscribe ne King Mother. No se gole kachacha Sukari News. Ene chuo makoro tamuji nenda. Ene chuo matamuji nenda. Number uchiel. Alusi ni number 6. Alusi ni Sukari News. Are ngupangala sususu. Swaga! Hey, DJ shikilia. But shikilia. Ne, iko ni maber kaecha ni Alusi no se wuok Sukari News. Number uchele jok tengo jamna. Nyanza mzima. Iluo Nyanza mzima. Alusi makoro tengo jamna number uchele. Top 10. De kachacha YouTube ne subscribe ne wa support ruwo ne osewuok ni ati koro tengo koro waluonga kamano bas wadwani watieki yes. Wadwani watieki othure utimo ne anyisogi ni tumawero no mani lugni wakili Tom Dalo mano wuod Kisumu Nyahera mano wuod dala. Yes, koro donje YouTube channel mara subscribe, like, comment and share widely. Please just support a talent tafadhali. Kikirit na Alusi to kokigol sanduku ni Alusi na ngeo Alusi ne baba Maya Alusi na yuko nyithindo gi. Dia YouTube sane support asane. Yes. Correct. To joma chuo. Tanguru nikech koro abiro marach. Disconnect. Abiro marach koro tanguru nikech koro Disconnect. Akuo mach. To kaluor ma wacho. Sani kuo mach. Jomoso yuki bro wacho no. Gibro the live. Awijo ni gipango bina live. Gipango bina live jomasa yuko te. Ginyiri 24. Alusi se yuka nyiri 24 mopa kini yuko. Hey! Jo Sukari kare nena dieri karo namba uchiel adier. Ero jomose yuki pango ne the live. Ya biro bet mamit na manade no. Simy keke wisma. Simy ningo manyi Alusi. Simy Kenya ima wala venda Jera but hakuna. Ingeni kata gavana wacho naga wakawa dhiseme kwa chacha. Nyungu wacho kana hakuna dawa moja ambaye hakuna miti moja ambaye inaweza ponya magonjwa yote. Hakuna. Hata wewe Simy Kenya. Hakuna. Ikoni Simy Kenya mawanyar Jera to sawa tu. Ni sawa. Lakini nyathicha botingo makata Okao. Poa support. Aya, nani ekeni twende ladies and gentlemen, remember to subscribe to our YouTube channel. Ladies and gentlemen, as we wind up this, we are depending on your support. The four of us, starting from MC mwenyewe, MC Omari Nash. Yes. Correct. We have a Beri Nyanyakach. Enda kwa YouTube channel yake, support, go to Paul Makodera. Yes. A new hit is in the YouTube. Yes. Utapata hapo Mbasnari Mix. Kwa Beri Nyanyakach utapata Kionge. Tonight. Kesho. This week, this month, that will be the talk of the town. Alusi Tibim, Kisumu, Mananyathewa. Enda kwa YouTube yake, subscribe, share, like. Othure jawa ya mwenyewe engineer. Kora kendo wado lunge nango. Othure engineer, Baba Twins, Wonjiario, Wonjairo, Chormin Rude, I don't know. So, but he remains the greatest of all. Othure Jawaya. One Jano the governor Bendania Nyumba, Jano the governor Bekikwi will moku subscribe. Ne? Biuru kachacha usubscribe. I don't know you know I'm bene matin. Bokana se pika na. Enga icha YouTube. Wana noko se donjo 14,000. Aya, twende kazi DJ. DJ. Omari Nash. Oya wa miti niki matino no.
Yawa mitiki matindo donge makete. Ajawa tumwani. Ajawa tumwani. Ajawa tumwani. Ajawa tumwani. Ajawa tumwani ujokukete. Ajawa tumwani. Ajawa tumwani ujokukete. Ajawa tumwani. Babodure. Babodure. Babokendore. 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 Kete era. Babokendore. Iserede. Babokendore. Ikete jigini. Babokendore. Imele siana. Imele tudo. Imae simikende. Wewe. Era masani, era masani, era majaja, era mikete, era majawani, era mukete. Mia komen, era jawa. Jaja na ngamuko jaja. No mukete jawa. No mukete jawa. Jaja na ngamuko. Hiyo kete yangu na hiyo oda. Hiyo oda ni yangu. Ayo tingoni. Wewe. Jaja na ndio black ngamuko oda na. Oda ngamuko. Wewe ni nyongo. Wewe no segi johanda. Oda na hiyo. Ana huyo kijoa jawa. Yaonge kubika. Yaonge Japian bika, dansa bika, jabul bika, promoter bika, MC bika, MC, jabul bika, bonsa bika, Evelyn Opande bika, yawa gini ukete, gini ugawe, gini uwache, anakwero we nyiri, anakwero we mongi, anakwero we nyidendi. Pesa mularogi, loka mularogi, loka mularogi. Gari gimyeunu, sime gikonu, sipika gimyeunu, ki togi bandu. Sipika giweru ki dogi bandu kinye gidwarote dobri kinye odwarote simu odwarote olano noa misejo otango noa nyaka kaka nisere picha umoyo noa kaka nisere picha umoyo noa kaka nigocho wana kono ujongoma kono ujohono basi alishia ya pomogoto chuma gochoma ya choma dansa MC goti MC jabul manager manji we manjo nyiri manji mera manji mera bosa tiki bonsa ni kauba na namba nyiri wewe chode mwa kone emaketo siera moketo soga emaketo na dosomo renda kapkame na mwa kone emaketo jopie mwa kone ninga netia ingo emaketo mupie mebuka daka budere emaketo obola kuokuketo emaketo no Jawa midni, Jawa to midni, Jawa to midni. Hey, whoa, hey, wewe. Chongi, wacha kisa. Ya chore. Twende kazi. Hey. Maria manyonya komatio loka. Omari tukona dwanya Jera to Simy Okao. Ana manyonya komatio loka. Dayo moro anadwa dayo. Ana manyo shosho matio pinyo sugo. Dayo moro.
Dayo songo dayo moro Bili Karinga pangalan Tam pa bas ako nini ati ne wan kae ndigi aberi nyanya kach e mono keto kama duong koro wako ni maber ni dhi kacha cha YouTube mar aberi nyanya kach mondo igine ngamondi ko mpesa ni mere ne tange comment maro ti comment mare mpesa kan ni ti comment mare yawa comment mare mpesa ne maro na so mano comment mano nga mondi ko mpesa no Geoffrey Sande 07 I think I again 0711 in fact you aduoki gisimu ni 0711 92 32 74 0711 92 32 74 mane namba koro kidwa ni jatumo gofa namba no matero jatumo fa 0711 92 32 74 Geoffrey Sande orodagi ho 0711 92 32 74 Musna nyako no Omari aneno ka Paul Makodero saduoka kaje cha ni 0711923274 mane namba wa wotie ko gini amedo paro nini ngat mono ka okinde ne mondo watch waduoko niero kamano kabisa ingat ma upcoming artist kata artist mawan godo wamakre uru mondo wachop kanyakla angat mono kelo ni live ni endi iluonga ni MC Omari Nash dhako ngudi negi chake kore kubni ariyo to pod choko strong tea ok de will moka luongo producer marwa man ka endi mosebedo ka konyowa kabisa kabisa iluongo ni Oture Jawaya Otus Jawas konjogi wacha chiel kapok otieko anilo ngano Otus Jawas kama kawa anabado nu promoter di YouTube kacha aketo gik moko kanyo aketo gik mopogore en comedy en miel nango gik matimi studio subscribe comment then like mane kony maduong then artist madwa golo thum manya uru antie erokamano ngato wacho gacha ni wendo mekai cha meet meanwhile advice yawa advice ni koro kwanya somo ni kesi mumono wasomo comments but angeni wade so men kanyono endo meanwhile sama Sunday oro na pesa ambedo akautolo ni wanu wach pesa do Nyero mondo load live ni endi wan kage kijana mdogo iluongo ni Jano the governor yes basi an ka uno ne an sound engineer yes omio beta pondo sana okanene wang jowin to poda paru ni an Jano the governor Jano mame meru makata pere be maram nade mano mondu babau Jano da ko teng tengo kumo tenge basi ka uno poda paru ni kata ambe an YouTube channel kaja chande kendo ringo maber kabisa nyojo satimo kendo chope 1k I don't know met supporter kacha odonji na 20 an kacha bana mar mori kato gimidoro ni bro yude kidwa nyiero kidwaro ne mok nigo ibro mok ne kechon ko mari the truth meter no kidwa ywak be yes I'm son to marry the truth meter wanu kuniero kamano mailuongo ni Omari the truth meter koponi atene ati wacho ni atene wacho wako ni kona wan watie ko de aberi nyanya kacho weri keto kindo kosikete kinyi kiwacho acha ni kinyi odiro njugo tieno idi kete sane okay wacho no dikete sane wer donjo sana wer de donjo sane title kionge okionjo no onja monge beats matin tu kata kumono guro wecha matin tu Mama korionge pacho adira koriwewa mama nisani korionge mama Aring pang mama nyagenera yando era wewe chien mama nyagenera yando gena because it's a YouTube mera